Osiptal Ramogi Odinga Teaching and Referral Hospital JOOTH kanyakla gi M-Pesa Foundation to kod Flying Doctor Society otao chenro mar jiwo thieth mar tuo mar Fistula ma hinyo joma mine ka okalo e nyodo. Mokuom jotuo lero lokruok ma gineno bang' bero kod thieth mar gayo tuono kendo gijiwo mine mondo mi ochop mar yudo thieth mondo resgi e tuo Fistula. Jochiw thieth e Osiptal mar Ramogi bende onyiso chiwruok margi mar kedo kod tuono ma thoro hinyo mine kinde mag nyodo. Kwenda screening wakaniambia nilikuwa na 3 degree tear na hawakutengeneza vizuri. Unajua kuna wenye wanaogopa hadi kwenda OC kushare na mtu kitu kama hii. Na wahimiza tu waende wakuwe na hiyo roho ya kushare na mtu. Surgeries no sechakore ma surgery mokwongo the first day no timre kawuono ma so far wasetero jotuo auchiel e theater. So far moseduogo kwa e theater to waneno ka process dhi maber. Follow up nyaka watim. After our mothers who have been in labor, they complicate, and once the complication arises, then as the medical team, we have a purpose and an objective that we do not want to leave our mothers suffering. Most of the cases, about 90%, the cause is obstetric. Of course, we have other causes. Cancer of the cervix is coming up, or even the treatment of cancer cervix. As we are treating, it breaks the normal tissues and the lady starts leaking urine. We have to be very careful to refer all the pregnant women to have a hospital delivery. We are discouraging TBAs so that at least when they are in the hands of the skilled personnel, they're able to assess them and know on time.